ndiko jopuonj e tich. Giyango ni chakre higa mano mar 2024 chakre Januar nyaka sani mar higa mar 2024 jopuonje maromo 111 osedonjnegi koda bura mano mar timbe mag anjawa hinya mag terruok kod nyithindo e skunde mopogore opogore. Nyaka sani bende migawo mochung' ne weche mago mag puonjo mag somo e pacho ka bende koro osechako timo nonro manyien kotenre kod wach terruok e skul, wach nyithindo mirocho ratichgi e sikul. Omien mbaka modwaro goyo kapo nono ni inja puonj inja nyuol man gi nyithindo e sikul, samoro nyari wuodi samoro osebedo ka nyisi kata mna buche maka gin thuolo mano mar loso kodwa okinyi makawuono. Lai mago tema chwakare deka auchiel nono mbui mago ganda bende yudowa achiel kachiel. Okinyi makawuono antiere koda welo mowinjore gi thor wach makama. Achiel kuomgi pok ochopo kata kamano nyaka wadhi nyime gi chenro. Antiere ka gi Ezekiel Kelly Odongo mabende wasechopo godo ka. Kelly harwaki ni misawa hang'ino kini wenda ahinya e mbui mago ganda. Miseji koro mgajwang' ni Odongo en ng'a? Yes, erokamano Sharon. Yes, mana kiwacho nyinga en Ezekiel Kelly Odongo. To kokacha to ji ong'eya gi nying mar Kelly Inspiration kech atimoga weche mag ajiwo ji weche mag ngima sana e mbui mar Facebook. An gi dhano mang'eny sana maluwa kaluwo gi weche puonj machiwo ganda mag ngima. An bende an jajip kendo japuonj mar rowere ma nyalo wacho ni youth mentor. Koro wach ma kamaendi en wach ma nyaka wuoye nikech osebedo kotimore to kopo ni jolinga to biro mana medo timore to en wach malit nyowuoyo. Nikech ka janyuol chulo fee in bende kineno nyathini gombo ni mondo obede gi ndalo maber mbele to ng'ato to nene kaka olemo monyalo chamo sani endi. Koro en wach manyaka koro wuoye. To wach mar terruok e skul di wach nango nikech ang'eni wabiro bedo kwaloso anjawi ing'eni nyalo bedo terruok nyalo bedo rocho ratich nyathi sikul e kinde mamoko to mago waseneno ka timore chakre skunde mago mag ECD skunde mago mag primary secondary nyaka skunde kata mana mag iwacho ni kar tiegruok madongo kaka mbalariany gi kuonde tiegruok mopogore. Okay, gima timore ni gine nie kidienje mopogore. Nitiere kidieny moro mathin mar nyithindo mathin sana mar primary mano to kada wuoye nikech mano to koro ng'at makoro akawo kaka ng'ama janeko. Ng'at makoro nyathi ja primary mano koro janeko. To kada bire e kidieny mar secondary ka terruok makoro timore niendi nitie weche mang'eny makele. Iwinja. Kendo ineno statistics kwan ma sirikal ogolo mar TC ogolo no ok ni mage jok ma moseyude kende. Weche gi gitimore mang'eny to girume kangaroo court. Mane wach ni osetimore kama to ibiro to pesa moro igolo mathin kama to wach no lungo kamano makamodhi onge. Mago timore mang'eny ma tongdi ne beni statistics tigolo maber moriere tier. Gigi king'eny lajre. Gigi king'eny timore mang'eny marach. Gima ji okia gima timore ni iyudo ka kadwa mention factors ma samoro contribute to magieki. Mokwongo iyudo ka gino sandi endi ong'eny mopore ka nentie diere machon. Mokwongo sandi endi kum mar nyithindo chedo ka tinde onge. Koro iyudo ka relationship mar japuonj gi nyathi opogore kaka ne wan chon cha kaneno japuonj ti neno ng'at malich mokicha kata mandarar ma kode chiro to kaka luor mimose go opogore. To sani endi ing'eni kum moro ma japuonj nyalo kata mana kumo nyathi to mokoso chande onge. Koro ginene luoro chande odhi olungore nikech en mana class ibiro deliver kise deliver tokeno gimoro ni student whatever teacher relationship salungore un colleagues oko. Mano iro ka chon kata mana ni idhi kata mana hotel kamoro kata mondo biro kamoro tineno japuonje til imanya mana kaka luchori wuo. To sani endi iyudo ka ng'ato ne opuonjo ng'ato higa mokalo motimo penj e class form 4 to duoko pok oduogo to gibedo penj